Nyiri Sikund Secondary ma Siburi Mixed e Karachuonyo bura ma Karachuonyo oyudo fungruok bang' kambi mar Kenya Pipeline gero negi kar nindo manyasani mabiro konyogi e kinde ma gidhi nyime gi chenro mag somo. Kar nindo ma jopuonjrego ogernegi gomenda maromo Sh5 million mar reso jopuonjre ma nyiri mosebedo kokoso kar nindo maber kaluwore gi onge mag kuonde nindo malong'o e skundno. Jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi gi jataa tije maduong' e kambi mar Kenya Pipeline Jo Sang manotelo nyasi mar yawo ayanga kar nindono okoni gedo no notim e bwo chenro magitimo mar duoko lwedo ne jopiny e kor gwenge. So it's not about the billions of shillings that we spend in the pipeline, in the tanks, but it's about what we do for the community. It's about the simple things such as classrooms that we build for our kids, for them to be able to have a conducive environment when they are in school. This is a case study of what corporate social responsibility can do. And we must also appreciate and commend the work of those who managed this project. Through this facility, our girls would find a decent accommodation for themselves, and as they go through their academic life and all the other co-curricular activities in this institution, they do not have to worry of where they will sleep. Gikelo dongruok ni mondo nyathi ma nyako osom kanie e skul ber koso rach. Mar ariyo, wan bende kaka county government kotelnwa kod Governor Gladys Atieno Nyasuna Wanga en ni weche momiwa mag somo gik eye center en mokelo jomoko olosonwa dormitory weche mag job. Awacho mano endo niya kare osiepe mamako osiepe mabeyo man gi tich. Ego miyo pipeline konyowa ka.